Malita ahinya kendo wageno ni nyathino bro bedo kayudo ratiche e yo makare. Kawadhi mbele ni moko kuom jod bura mag ODM kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga dwani sirikal otim nonro mapiyo kendo maki jal mane ochielo gi magina ma ochwe onego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kagiwacho ni sirikal ong'eyo joma ne onego jaod burano. Gikoni Were ne onegi gi joma nigi lony mararieya e weche mag arita kod tiyo gi magina ma sirikal nyaka wuogo komotegno mar chiwo ler e wi nek makochno. Gikoni winjruok mane obedo e kind ODM gi sirikal mar Kenya Kwanza ne en mar rieyo maricho moko mane timore e sirikal kama oting'o kit nek mane otim ne jaod burano ma ok ginyal kawo mayot nek mar Were. Gikoni bad migawo mar obila mondo oneni omako kendo otero e doho achije mane ochano nek mar Were kapok oike tich abich juma manyien. Of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Times that we cannot count. Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. Onege ginga mosetie serikal mongego bunde kama nego dhano kendo nonego Were ok nomany gimoro kuom Were. I want to join leaders who have spoken that unraveling this death is going to be a core consideration in terms of whether or not our relationship with the current government is continuing. Ngamonego Ong'ondo Were ong'eyo kaka system mar sirikal tiyo. Nikech ong'eyo sama jam nitie. Ong'eyo kaka igolo bunde mapiyo ma ipogo ji. Nikech be ong'eyo ni sama ji ntiere kanyo ma ji ntie jamno. Omiyo wadwa ng'eyo ng'ama ne nigi magina to bende wadwa ng'eyo ng'ama nooro jalno. Mano eka chunywa nyalo bedo mokwe. Nyaka wang'e wuon guok. Tho monego Ong'ondo Were en tho malit kendo adwa wacho ni kata Yesu kanoneno ka thone nitie Jesus wept. Omiyo wan be wakuyo kanyakla. Samo